Erokamano nyako Ramogi, otieno machielo kendo arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi TV. Parni odiechieng' en mar 26 dwe mar 11 2023. Wan kod weche manyien ma oikoni ma oting'o wach mar lipot mar aput mar osebedo kata twak kind Kenya Kwanza kod Azimio. Jatend piny William Ruto kone orwako twak kata orwako lipodno ka Raila Odinga koni pok osomo lipot. Obiro wacho wach mowuok kuome bang' koseng'ayo manimba bang'e. Weche mag oula nyako Ramogi bende medo kelo midhiere gwenge mopogore gwenge mag kadho wadh nam chumbi achiel kod nyandwat ma ugwe mar piny Kenya kaachiel kod ugwe gin moko kuom gwenge ma nyaka gie sani midhiero mar pioula mokel kod koth mar El Nino medore. Nyako Ramogi mage to kod mamoko mathoth ahinya koting'o weche mag tuke kaachiel kod mag somo. Bed kod chakruok nyaka giko mokwongo irane thuond weche. They have come up with recommendations. I have seen the recommendations. They are in good stead. All the recommendations they are made, they are practical. Cost of living. Magi issue ma Prime Minister na been appointed gango okwada. Jatend Kenya William Ruto opoyo lipot ma owuok e komiti manyicha twak e wi thego Azimio kod Kenya Kwanza ka ywak mar jopiny to pod en pek mar ngima. Midhiero mar oula pod nenore ka kwan ji matho bende medore e gwenge mag ugwe nam chumbi kod nyandwat mar Kenya. Tunakaa kwa shamba lakini miaka yote tunakaa kwa usalama. Ni mwaka tu tumetuletea maafa. Mwaka jana, mwaka ile ngine mbuzi yetu watu wawili wakafa tena 2021. Leo ndio hiyo watu wanne wamekufa. Nonro dhi nyime bang' ka rowere moko ang'wen ne onegi e puodho moro manie kambi mar jolweny manie Eldoret. Nyako Ramogi machiegni e thuolo mar ndiko na kendo miya pachi kokalo nambari 36000 ma namba marwa mar ote machuok kata bende inyalo dhi e mbui mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE mondo miya ne pachi gol pachi abiasom kaka wamedo dhi nyime gi weche manyien ma imiya kotende kod weche manyien mwaikoni e OIMORE ma kawuono. Jaloko mari iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga ni George Abati. Koth mapek mamedo joka medo kelo midhiero ka oting'o thoe kod kethruok mag mwandu. E gwenge mag Makueni ji ariyo wito ngimagi kaluwore kod midhiero ma okel kod El Nino ka jodak madogo kod Mororo e kaunti ma Tana River chunygi omoko bang' pi oula ng'ado apaya matudo kaunti ma Tana River kod Garissa. E kinde ni ma koth medo chwe e gwenge mopogore opogore e pacho ka, mbala moweyo ko oganda kokalo e midhiero ma pi oula kelo en ranyisi ni ji nyaka bed motang'. E kaunti ma Tana River, mier kod kuonde lamo pi oula olakie ka apaya bende ong'adore kendo wuotho ng'ikore. Jodak e gweng' ma Mororo chunygi okuyo e ginga apaya madhi Nairobi bang' koth muko utegi kendo kata mana tedo chunogi mondo koro gimok mach kendo gitede ginga apaya. Tunaishi hapa kwa ilami tangu hii mvua ianze kunyesha. Kupika yenyewe tunapikia hapa nje, sisi wote wenye unatuona hapa. Hakuna mwenye akona makao, kila kitu yote sombo na maji. Mafuriko kwanza zimeshaleta madhara kubwa sana kwa wakaji ambaye wanakwanga katika hali ya yani kujiweza ni chini kabisa. Mita manok kende gwenge mamadongo jodak piny ochamo kendo ging'eyo kama ginyalo chwoyo lwetgi bang' koth ketho apaya materogi Garissa, boma magisebedo ka gitie eka giyudo gima ginyalo dok godo pacho. Sisi tulikuwa tunaenda Garissa huko kufuafua nguo au kutafuta kibarua kidogo kidogo. Hatuna kitu chochote. Serikali atusaidie haraka sana. Sisi tumeshamalizika. Wai! Kama chielo rawera moro ma jegni 16 mancho timo penj maduong' mar klas 8 KCPE owito ngimane gwenge mag Wakatungu e kaunti ma Makueni bang' odgi sienyore kendo lwar kuome. Ka jadolo moro e gwenge mag Kilamba mayudore e kaunti onogo ma Makueni mane pi oywero nyamburko mare oyud ringrene kendo ringrene ochwal nyaka e kar kano ringre jomotho e od thieth ma Makueni. Magi timore kinde ma ringre ji adek ma gin jotich kaunti ma Mombasa mancha pi oula oywero ne oyudi kama gin mana ranyisi mag midhiero ma kodh El Nino sekelo. We've managed to remove 2 bodies. There's still one more. One thing is clear because when they were putting the road
what was coming in was 900 mm diameter drainage system feeding into 600. So when you get 4 of 900 mm feeding into 600, it becomes a big problem. Kineni ma piny owacho medo chiwo singo mar rakruok kod midhiero mikelo kod koth mapek machwe e gwenge mopogore opogore thurka. Jopiny bende koro nyiso piny owacho mondo omi oketo okenge mane kare mar neno ni oresi kendo kony jogo ma koth osekelo negi midhiero. Machiegni ya Ramogi pod wadhi nyime kod weche mamoko bende ma otenore kod weche mag pioula bang' yudo wach mokwongo. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo omako chung' motegno ne sirikal timo duto manyalore mar geng'o midhiero ma ikelo kod koth mapek ma medo chwe e pacho ka. Dr. Omolo manoloso e kanisa mar Mbeka ACK manitie Bondo e kaunti ma Siaya wacho ni 10 counties bende ni kod ting' mar neno ni gisiro chenro mag geng'o midhiero mag oula. Ojiwo jopiny mondo omi one ni obedo e kuonde ma oula ok nyal yueyogie. Ne otere gi jodongo ma Bondo Gino Chanda, Karoli Omondi ma Suba South kod jaod bura ma Game Elisha Odhiambo e kind jotelo mamoko. We are experiencing more than average rainfall, what we are calling the El Nino phenomena. And a lot of our people are in distress. As we do that work, we want to appeal to Kenyans, particularly those who live in the lowlands, that you listen to our government officers. You listen to the instructions so that we move to safer ground as we try to coordinate emergency efforts to support in the distribution of food, in evacuation of people who are marooned. And as we do that, as the national government, the county governments must also do their bit because we serve the same people. And well-wishers and partners and non-state actors, we are also calling upon you to work together with us. When you're doing budget, all governors factor money for disasters. So it's not the government who gives them. In fact, the government appropriates the money to the county commissioners. And that is what PS. But the government needs to do the bit, does a bit so that this country is rescued from El Nino. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Jotelo mag duond bura mar ODM ka otel kod jakeno mar timo osoko wang' sirikal ka gikono piny eso koth El Nino oseweyo midhiero ka giloso bang' romo kod bura mag ODM gwenge ma Kituma Saba e kinde keto kare chenro mag duond buch ODM mitayo kod ogai mar ODM Raila Odinga. Gikone jalop jatend piny Rigathi Gachagua mondo mi otang' kod weche mawuok e dhoge ni mar thuo jopiny kata thuo piny owacho mag counties kod jopiny nitiere omenda mag El Nino mosechiwnegi. Even though we expect the government to rise to occasion, we have been witnessing confusions and misinformation regarding management of the El Nino effects without actually doing much. Instead of UDA government resetting the machine so that they rise to occasion, you have seen the contradictions and the misinformation and the conflicts regarding responses to what is happening. You saw the other day the deputy president saying that the central government had already dispatched resources to counties so as to address the effect of El Nino. But soon after, the governors responded by saying, this is not correct. Resources have not been sent. Only for the deputy to come back and say, they have not sent resources at all. And now you wonder whether there is an effective government in place. Wasopinya kwa Ramogi wadonje weche mag siasa momako kod lipot maraput ma idendo e dhok machuok ni NADCO.
Jatend piny William Ruto opwoyo lipot manyo gol kod komiti mar twak mancha otelie kod Kalonzo Musyoka kod Kimani Ichung'wa. Ruto wacho ni sirikal oikore mar keto tim dwaro mar lipotno matimore ka ng'uro wuok kuom jopiny ewi chal mar lipotno ma ji mamoko neno ni ok omulo matut yore mag reso pek mar ngima masani koro hinyo oganda jokenya. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambagalero, jatend Azimio Raila Odinga to wacho ni obiro golo pache ka oseneno lipotno ayanga. En twak ma jokenya osebedo kaluwo kendo rito duoko mare magikone to nyopedhi e nyimgi. Ripot mang'iyo ka bende inyal tiek midhiero mokwako jokenya moriwo koda kasigu mar siasa, pek mar ngima e kind mamoko. Ripodno riedo weche bura kaachiel kuomgi en mar fungo pek mar ngima. Kae e kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance manyocha obedo aput mar twak opogore paro kendo ok obedo kod winjruok e wi weche bura mamulo chik mar omenda. Purno lero ni ripodni kuom mauta kowuok e atamalo 16 nyaka atamalo 8 e paro mar kanyakla mag yiere e wi fuong'o pek mar ngima oriwo koda ka duoko chien wuodhe mag jotije sirikal kod atamalo 50, duol marango osara SRC ndoso balang' mag jotije sirikal kod atamalo 30 e duoko chien osuru miloso godo ndara e kod Sh5 to kod pesa mar mauta mar lita achiel gi Sh3 kuom lita. Gimedo ni od bura mondo olosi chik mabiro keto pok maromre mag kaunti kod atamalo 20 kowuok e atamalo 15. Kamitino yiere mar neno ni otim nonro mar yiero 2022 e chuogo duol mar IEBC e yo makende mabiro neno ni commissioners mag yiero kokalo aput mar jochiko ma ok jabiro kaka ne ochan. Bende komitino mar twak omedo thuolo mar chwalo ng'ur mag yiero e doho maduong' ma Supreme e kod ndalo 21 kowuok e ndalo 14. Kamitino dwaro ni chike mamulo yiero minyalo chuogi matin e dweche 18 kapok ochopo tarik mar yiero mondo chak tich e yiero maluwo mar igano. E wi twak mag pesa mag dongruok, kamitino yiere ni mondo od bura oketie chik mar omenda madhi kuonde chung ute bura, omenda mar NGCDF to kod ngaf kanyakla kod pesa mag dongo wards. E kendo chikno biro chiwo thuolo ne Senate mar goyo kogno kaka pesa gotiyo. Kamitino bende ochopo e winjruok mar chuoga apisi mar Prime Minister mibiro gwel kod jatend piny kaluwore kod kwan mag jo od bura ma riwruok mar siasa no ni godo. Bende gidwaro ni mondo apisi mar jalno maketo sirikal tesre e chuogi kanyakla kod jolupni ariyo. E wi chikruok e duond buche mag siasa, kamitino dwaro ni mondo chuoga apisi moro mochung' kar kendgi marango duond buche mag siasa kendo ndikogi ka bende ni kod ting' mar rango kendo goyo kogno chenro mag duond buche mag siasa. Bila kushughulikia swala la gharama ya maisha, mimi sitaweka sahihi huo mkataba. Bunge wataichangia, waipitishe ili tulete pendo na amani katika nchi yetu. Tenpin chiwo pache wi ripodno e twak mare kawuone kanisa mar Makahawa West opoyo no kendo singo ni sirikal oikore keto tim gar mar ripodno manyocha telne kod Kalonzo Musyoka kanyakla kod Kimani Ichung'wa. Na hiyo mapendekezo yote wametoa ni sawa. Mahali wamesema tupunguze gharama ya serikali, ile watu wanaenda safari, ile watu wamesema ipunguzwe by 30%. Ingine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguzwe by 30%, mimi napendekeza hata tuongeze ikuwe 50%. Ndio tupunguze zaidi. Raila Odinga kaloso Migori to wacho ni pok ocho wang'e lipodno kendo biro mana lose tok osekalo e iye. Igolo report mabargi. To report an pok asomo bi pok anene. Okado lose sani. To nitie gima dwaro e iye kanyo obiro neno. Moko kuom jo od bura ma bende ogolo pachgi ripodno en jaod bura ma Karoli Omondi ma wacho ni ripodno osetieko ywaruok kendo kwe ema koro winjore obedie. I think what now remains is that we go forward and implement the recommendations in the report peacefully. We have made various recommendations, including on the very sensitive subjects of elections, how we manage our elections, how we manage our economy, and even on the cost of living. Non siasa wile sotieno mano loso kod Ramogi TV yoro ng'weyamo. To okone ripodno ok oting'o dwach japiny manene kod geno ne twagno ne biro mulo pek mar ngima. Kaendi to josiasa oketo jopiny bowito oko. Nikech onge gimoro ma inyalo wacho ni japiny nyalo dok godo e ode ni maendi e yuto mara kawuok e ripodni. Nikech gima sano japiny sani kabisa en wach
mar uchumi, wach mar cost of living, gima mobet matek ma inyo japiny kumentiere. Kendo bende giwacho gima dhi konyo japiny banda ni ngima mar japiny bedo mayot. Magi timore ka moko kuom jopiny ng'ure mowuok e ripodno kendo bwogo dok e ng'anyo. An gino kane kaberna nikech kala sani kuma wuoyeni jakenya odenyo ma gik prime minister go kodony gima ne gikuoyo ne giwuoyi cost of living. Asiro wach mar ofis mar prime minister no tadwaro no bed ofis man gi teko, ofis ma japiny ma yiero ma saizi maisha ni magumu zaidi. Kiti hicho kitakuwa kinatuongezea maisha magumu kabisa. Ywaruok mantie e tok yiero ok en ga ywaruok mar ni ati nikech ofise gionge. Keto ofis ne ng'ato ni kapo ni yudo kom maduong' timiye kom makoro odhi bedo godo no. Mano kendo nyiso ni imedo mana konyo ng'ato achiel, ok ikonyo oganda. Walter Nyamaga, Ramogi TV. Jatend bura mar Kenya Martha Karua onyero duoko mar twak kama osebedo kadhi nyime kind riwruok mare mar Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza. Karua mabende yande en jalup Raila Odinga laro content piny Kenya owacho ni report moro amora ma ok losi wi yor fwong'o pek mar ngima e yo mar buya nyaka kwedi mare mar mbui mar X. Karua wacho ni report ma ok mul wach keto ngima obed mayot ok meny weche mag ratiro e kinde mag yiero kod demokrasia mar duond buche mag siasa en mibadhi e wang' oganda jo Kenya kendo ok owinjore omiye sir moro amora. Ogai mar ODM Raila Odinga omedo siemo jotelo mano yier gi otiko mar ODM ma Migori to sani chalo E odiechieng' mar ariyo mar limbe mare kaunti ma Migori, Odinga kod kweth mar ODM ne otero injili mar tego ODM e subkonto ma Uriri kaachiel kod Rongo. Odinga ne oyawo apis mar ODM e subkonto ma Rongo kaachiel kod Uriri, ka bende bang'e ne oyawo ayanga chenro mar ndikruok e duond mar ODM e boma ma Rongo. Ng'euru chama important mokwongo ke jogi nokwalowa to wang'eyo gima wadwa timo sani ni walos gik moko manyalo wadok kodgi kende pap. An ne pok aneno turwa ka ni kokwal dho baba umobe ni to in wuoyi ma bade ng'anyo ne goke ni chak igwelo jokuoge gwae tiyawo ne girangach. Lang'o nyogo kura ne pati adi dong nyogi keto tong gwen gi okapu achiel, Jo-Kikuyu dong nyogo kura ne chama achiel, Wakamba dong nyogo kura ne chama achiel, to Jo-Luo dong nyogo kura ne chama achiel. Ng'ama dwa tieko teko ni madwa mai teko madwa keti misumbane ema koni moni pogri. Lepod mogol ko jakomar ODM bade yang kwan jogo ko magon bulu e kaunti ma Migori maromo gana 469 mana tamalo 50 kende e mosendikore kaka jokanyo mag ODM. 236 ma en atamalo 50.32 e members mag ODM. Odinga kinde twak mare ne wani gisewuok oko mar tego ODM ka okwayo gande kaunti ma Migori mondo ndikre kaka jokanyo. Abene kare podi yonga gi kipande ntie obro mi namba mondo ndikri kaka jakanyo mar ODM. The youth movement chama tar madongo dongo tete msigi mar chama. Samaro wuotho ka ni timo ne ji registration e party machielo. Uneno ka sirikand cha osegore piny nitie ng'ama dwa donje ot ma wang' already. Ogaini mar ODM kod jokanyo moko mag ODM ne oseo jogo mane oyier kod otiko mar ODM bende koro balo kendo tiyo kod piny owacho. Sani onge maendeleo manyalo yudo State House moye modhi dwaro igi mjumbe makaruka en nyathi mang'eyo to gima ng'eyo kuome en jamaluma. Aeno ungo sirikal momedo bech gik moko malo duto ka. Jo boda boda gionge ng'ama nindo kata gi siling 100. Jo piny gionge ng'ama ndika to chieng' achiel. Nimeona mtu akitembea hapa Uriri peke yake Migori yote. Na mwaka mmoja imekwisha katika serikali ya William Ruto. Mmeona maendeleo yote? How comes yesterday, just yesterday, the Kenya Rural Roads Authority published hundreds of roads
that we have earmarked millions of taxpayers' money to repair and to maintain. And yet in that list, there is no single road in the entire Migori County. Jabun Masunais Junet Mohamed Neokono, Joburago, Maneo Koro Tiko Mar ODM, Tosanio Balo, Mondokoro Guetao, Kendo Kombigo, Otibe Yero Manyien. Viongozi wote ambao wamechaguliwa na chama ya ODM, kama unaona ya kwamba unataka kuingia kwa chama nyingine, urudi kwa wananchi, tena uombe kura mara ya pili, lazima ifanyike. Wangapi wanakubaliana na mimi? Jokanyogo mag odi bene odhi nyime kod seyo tend Kenya Kwanza mage wacho ni tich otamo. Gimonyo gi tuoro. Gimonyo gang'o? Okadeka dega gikoso. Okadeka gikoso. Kisika sikaniyo ni wayudo gimoro ka onge ka ayudo gulu manono higa chiel mangima ang'o miseketa guluno kone osuru imemedo. Odiochieng' makiny Odinga igeno ne dhi tere njilino mar tego ODM e kaunti ma Nyamira. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odonjo weche motende kod weche mag telo mag kaunti. Gavana mar kaunti ma Murang'a Irungu Kang'ata olando aput manyien mar jonon budget kod ochumi mar kaunti no. Apudno ni kod jokanya 11 moriwo johala kod jolony ma osomo tije mopogore opogore mabiro bedo ka ng'ado rieko ne gavana e wi yore mag bero chumi mar kaunti no. Kuom jogo, jakom kambi mar Royal Media Services Dr. SK Macharia bendo meeting kaka jang'ad rieko e weche mag ohala kod dongruok mar uchumi. Mamoko gin jakom bengi mar Equity Dr. Peter Munga, jawala matuklu Jim Nambaru kod jata tije osiptal mar Metropolitan Dr. Kanyenje Gakombe. Mamoko bende i apudno gin kaka jambetre Mary Mudhoni Gishui, Midusa John Mosonik kod Ngire Olive Mugenda. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV wadhi nyime gi weche manyien dakika en ka 20 mosekalo bang' saa 3 mar otieno. Kamoro amora ma intie Ramogi TV medo singoli mathoth ahinya ka wawuok e yweyo ni, omiyo in bende medane miya pachi ndikna kokale namba mana ng'isi 336 kata Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter kata X @Ramogi TV KE mondo iyud wach gi paro makare. Junior Dira kawuok kuodho Ramogi miwa ler gi mamane Ramogi ler ma ok ber. Nyakwar Ndunya ma Evans kawuok Rombe Uriri wamor ka waneno baba Raila kolimo wae dala mar Uriri ka mor ahinya kod weche manyien ma okelonwa. Elvis Odhiambo News Mall Mos e gwenge mag Garissa County wan gi midhiero bang' ndara ma Mororo ka Garissa omukore mane wach ma omako owa kendo mako chunywa Garissa koni. Eric Nikodemo kawuok chunge Kanyamkago wancho ni bati wan ka kod George Ochicho wawuoro kaka El Nino sando jo Kenya, sirikal to linga kama tuo. Okay, mano bende pache. Carol Kantiro Yugis wacho ni apenjne baba ni registration chopo Yugis karango kata teacher di apenjo mopenjo kanyo ka Elvis Odhiambo ka gi penjo mare kata gi wach ma bende ondiko na ka Okinda wanyalo okay. Ma pano ndiko gi machielo. Pesa El Nino nodhi kanye. Peter Opio kawuok Nyarwenya penjo kamano ni to pesa El Nino cha ne odhi kanye. Okay, jok mabende no ka ndiko na kaka pok adhi yweyo mabende nyisane sane oromo wang'ia ne kaneno ka Toti Cardinal mar Migori wacho ni Ramogi ler ahinya kendo more sauke mar Usiri bende nitiere ka ofide mar Mikei wacho ni ler ma onge tugo Yuvela Tieno bende wacho ni ginena makare gin gi Samson Okal gintiere Ugwe School. Okay, mago jok ma medo ndiko na kendo miya wach kaka Ramogi donjo. Vina Mpesa Mariat bende wacho ni entiere kendo mora ahinya kendo wacho ni jok moyudo midhiero mag pio ula ipacho ka otimo ni gimos. Makamu bende wacho ni Raila Odinga ema girito duonde mondo mi obi owuo kose wuoyo
to mane final word mano kaluwore kod makamu. Yiena mondo mi akaw yogi kanya kwa Ramogi kaduogo pod an gi mamoko kamoting'o wach mar lipot mar ji 4 ma oyud ka onegi e puodho moro mar jolweny e gwenge ma Eldoret. To miyo kikidi mabor medini na ketega. Rose is the lucky winner of $500,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Nimefurahi sana. Napenda vile Rose amefurahia waze. Hii pesa unapanga kufanya nini Rose? Napanga kuongeza business yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Book your festive holiday na View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 5454 or book www.viewtravel.com. Tuanze kulipa kadi sasa na kadi cashless. Nasema tunaenda pale. Hapo ile namba. Niko na cash. Msaidie simu na kusort. Hebu show your process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepata. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league kwa league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1% multi-bet boost. Machini kinanya kwa Ramogi bangu kio kama ni mko kwa ma yuak gi ye kod duoko mar penj maduong' mar klas 8 KCP Manyien ogol gi duol ma ochung' ne weche mag penj maduong' e pacho ka NEC kod dwaro mondo NEC omigi duoko makare kapok ochak timo yiero ne sikunde ma jopuonjre dhiye. Kaka Judith Mondi koro lero, jonyuol go ne ochopo e apise mag NEC e boma ma Nairobi okinyi mang'ich ma kawuono. Ka apisa go mag duol mar NEC to ne yangore ni ne kod bura moyiedhi mar winjo ng'ur ma osewuok e wi duoko mar penj go. Mang'ich mar Jumapil, jonyuol kod jopuonjre mag skunde ma opogore kama oting'o Kitengela International School
omondo e apise mag nek mar manyo duoko ewi duoko mag penj manyicha ogol juma ma okalo magikoni ne ok nikare. Jonyuol koni duoko mane giyudo ok gin mek jopuonjre gi kendo gidwaro adiera makende. We truly believe that those do not reflect the abilities of our kids. We are 100% sure those are not our results. It can't be that a school that has been #1 in the country for the last 3 years, all of a sudden in 2 years' time, don't have top performers. It is not a coincidence, and we want justice. As the national anthem says, let justice be our shield and defender. Eduoko magiyudo, ikoni e somo mar science kende, thoth jopuonjre yudo maksi 50 ma oluokore, gino ma pachgi ok nyalre. Ka bende moko kuom jopuonjre osebedo ka yudo maksi 400 kadhi nyime, oduoko chien nyaka maksi 300. We checked on science. All of them scored between 55 and 56 marks. It was 54, 55, 56. Then it is repeated again, 54, 55, 56. I think that is not... It's not just a coincidence, no. How can a child who has been consistent in getting 400 and above, 420, 430, 440, and sometimes even 461, end up getting 354 marks? My son got 354 marks, and I believe is one of the highest. Odiochieng' manyoro, duol ma ochung' ne penje pacho kae nek ne okoni giseyudo lipode, ni ne nitiere ng'ikruok ahinya to e somo mag languages, kama moko kuom jopuonjre ne omi duoko mar sign language gino mane ok gitimo. Giyango ni maromo jopuonjre mak mana ni gimiyo jonyuol ndalo 30 mar chwalo ng'ur maggi, gino moko kuom jonyuol koni ok bi konyo kaluwore ni yiero mag skunde chakore wuok tich tarik 27. We want some definite answers. I know they are talking about 21 days, 30 days. The selection is tomorrow. How will these guys get justice if we get the letter in 21 days? And for records, we are going to pursue all avenues, all legal avenues that are required. That's why we are diplomatic people, we are sensible, we are coming with these people. They're not out of the room. We just want our justice for our kids and ourselves. Skunde ma osechwalo barupe ne nek ma otenore gi duokogo oriwo Moi Primary School Kabarak e kind mamoko. Nek ne nikoda puto odiochieng' ma kawuono mar twak ewi wechegi, mak mana ni jofwambo ne ok oyienegi donjo. Judith Omondi, Ramogi TV. Weregi mag somo ng'imo tenore kod weche mag makuyo gweng' ma Kamagut e kaunti ma Waishu bang' ji ng'wen jolweny ma Moi Barracks. Jogweng' no ogolo ywak margi kendo dwaro ng'eyo gima ne okelo nek mag rowerego ka tend obila oyango ni gidhi nyime kod nonro. Jachung weche marwa Ken Muga miyo waler. E chal mar wache gweng' ma Kamagut mayudore gweng' ma Tarbo e kaunti ma Uasin Gishu. Kamachielo to noduogo tho ka ringo godo e osiptal. Ma e puodho mar jolweny ma Moi Barracks Eldoret. Kama yango wego e yo makoch. Joneno mane ochopo kae seche mag okinyi olero sigand masirano. Na mimi ndio nikatangulia hapo mara ya kwanza nikakuta watu watatu wamekufa. Kidogo tukateremka pale chini tukaenda kupata watu imeongezeka imekuwa 4. Hao watoto vile waliwawa kwa sababu ya marokoto, yani ya mahindi yenye mashini ilikuwa imepitia. These people are hustlers. Mtoto mmoja aliwacha bibi yake. Kwa hivyo serikali mlisema mtasaidia hustlers. Jodak ma alwora mar kambi jolweny ma Moi Barracks ywak ni mano ok en nek mokwongo kendo giywak ni sirikal ode urango yor thiro monjgo. Jogo mane okwany ringregi e puodhoni ne ni kod adhonde maricho manyiso ni ne ogogi kod gima dik kendo mochuo kelo thogi. Kuua wa Kenya hata kama kuna hatia ni kando ya sheria, na tunaomba ya kwamba hii hiwe mwisho, ingawa ni usuni na ni uchungu kusema kwamba hiwe mwisho kwa sababu tumepoteza vijana. Munaua kweli watoto wetu, munaua watoto wetu kweli kwa sababu hawana chochote. Sisi tunaishi kama squatters. Ruto, utusikie penye uko baba. Ruto wetu utusikie kwa sababu wewe uko karibu na sisi. Jalup Komishona Matarbo Charles Njiha wacho ni osechuogi aput moro maromiono gima otimore e puodhono kendo mochwe kelo nek mar raiyago. Tumekubaliana na viongozi wa jeshi
tumekubaliana kwamba community watoe watu 20 the most trusted, na pia jeshi itoe askari kadhaa, na pia Kenya Police imetoa askari. So saizi tunapoongea wako sambani wakitafuta manusura ama mili. So far hiyo ndio iko saizi, ndio naona watu wanakaa hapa wakingoja habari kutoka kwa ile search team yetu tumetuma kwa shamba la jeshi. Rawere mamoko abich to dhi nyime yudo thieth osiptal ma Eldoret Referral. Ken Muga, Ramogi TV. Okoro mogode ng'at achiel gi magina ma owito ngimane e kaute maromo 10 to wang' e kar dak ma Marafa, Mkunombi kod poromoko e kaunti ma Lamu e monj manotimore e gwenge ma kono. Jal manochielno ragi magina en jaduong' ma jahigni 65 nonene ode kapok noywaye oko kendo chiele gi magina. Poromoko to weg udi maromo 10 ne oringo molal kapok owang' utegi. Obila koni gisichako apedha ne jogo ma bende ne owang'o apiko e gweng' kata gi gwen kod diek bende gwenge makono. Hawa watu ambao wamefanya hii mambo yote, hii salama yote leo na wakaua, wakifuatiliwa miguu yao, saa kuna unyevu wa mvua, hawawezi wakakosekana mahali wameingia. Kwa hivyo hawa watu, usalama ambao uko huku, hata tumeanza kuwa na shaka. Mbinu ambao zinatumiwa hapa za kuweza kuokoa watu ama kuarrest wakati ambapo wamekuwa wameatakiwa zinakuwa ni hafifu, kwa sababu ile security, barabara ya security ililete siasa, ikawa ya kwamba barabara ya security inakatwa barabara ya kukawa mashamba. Na kwa nini tunauliza mara nyingi, jeshi wakiondoka tu kidogo wanajulishwa na nani jeshi wameondoka, wanakuja kufamia watu na wanajua kila mtu jina lake, wanapelekwa na nani? Na hiyo ni kitu tunataka ishuruhishwe kwa haraka sana. Okoro mogi wang'iyo motende kod weche mag pek mar ngima kama jalup spika od bura mamalo Gladys Asholei okone oganda jo Kenya mondo mi ohore kendo gichiw thuolo ne jatend piny William Ruto gi piny owacho mare mar Kenya Kwanza kendo gimiye thuolo mar duoko nengo mar ngima piny masani koro nitie ywak ne obembo oganda jo Kenya. Asholei koni kaka jotelo gin bende gineno ka adiere ngima oidho e pacho ka, to mak mana ni jatend piny Kenya William Ruto ok nyal loso chumi kata duoko chien nengo mar ngima e thuolo mar higa achiel ma osebedi apisi. Ne owacho ni singo te mane sirikand Kenya Kwanza ochiwo ne oganda jo Kenya e kinde ma kampen biro chopo kare thuolo mar higa achiel mabiro kaluwore gi chenro mong'ith ma okoni jatend piny oseketo mar bero ngima oganda jo Kenya ne kendo ne oloso e kinde nyasi mar choko omenda e kanisa mar Adwen ma Buare e kar chung' od bura ma Kabono Kasipul, kama ne otere kod josiasa mamoko ma osebedo ka siro sirikal mar Kenya Kwanza mane okono oganda luo mondo mi ochiw sir ne jatend piny. Hatuwezi kuwadanganya, kweli imekuwa ngumu kidogo. Sisi tunaona, na sisi kama viongozi, kila mtu anakuja anasema nimelemewa na school fees, nimelemewa na tulikuwa na mazishi, tumekuwa na shida, bei ya hii imepanda and so on. Hiyo wakati tumehesabu ni karibu 18 months. So kweli maisha inaweza badilika kwa siku moja. Unaweza pata ng'ombe leo, izae kesho, na kesho kutwa uanze kukama maziwa. So hiyo kitu naomba leo kwa unyenyekevu, muwe na subira na kanisa na serikali, tafadhali. Patience ni kitu muhimu kabisa. So sasa hizi tuko na promise, lakini we are in the waiting period. Na hakikishia maisha ya Wakenya itabadilika. Na mimi naongea kama mtu niko katika serikali. Kitu tunauliza kila mara, tunaambia president, maisha ya Wakenya itabadilika. Na tunaangalia mkakati president ameweka kuhakikisha, tunaambia tutasubiri saa hizi, bora tunajua mbele iko sawa. Next on Shamba la Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywa wali wote. Kumbe
sugar. You live a sad, pathetic life. Between food and life, what is more essential? Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu ongezangi ushuru. Shambhala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Wekelea na shabiki kaende. Mimi naitwa Charles Samkoa. Home ni pande ya Vihiga na lakini nachapa shughuli huku. Sio Kimau Parliament. Na nimekuwa nikicheza hii mchezo. Nikiwa naenda kuchomewa supu pale. Kuna message imekuja, congratulations. You have won 500,000. Kumbe ulikuwa na mystical. Already umeshanipigia na sikusikia. Usiku yenyewe mwili nikataa kulala. Yaani ninajaribu kujilazimisha kulala lakini imekuwa ngumu. Nataka niongeze bike moja na nyingine niweke biashara fulani hapa. Hii mbogi nimewaambia tuwe tunacheza. Hii mchezo ni ya ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende iende kila wiki. Wateja huprefer stock zangu. Juu ziko tayari kuvaliwa pap. Lakini vile hii ekonomi imetufinya. Ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero ma ka kod kacha. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Nyakora Ramogi machiegni koro wadonje weche mag tuke kama joloch nyadi 20 lig maduong' mar adhula mapacho ka Gor Mahia oloyo klab mar Moroni Youth gonde 2-0 e alap mar Raila Odinga Stadium ayudore kaunti ma Homa Bay. Jaloyo matugo ne tim mar Harambee Stars Benson Omala noloyo ne Gor Mahia gol mokwongo e dakika mar 16 kapok jatugo Chris Ochieng medo kogalo gol mar 2 nyiriri machuok ka to tugo rumo. Jatugo machielo mane obagi alap mar Sudi Stadium klab mar Police oloyo Nzoia Sugar gonde 3-1. Kosudani kaunti ma Murang'a kocha klab mar KCB Football Club noloyo tim mar Murang'a Seal gonde 2-1 kendo bedo machiegni kod Posta Rangers momako thuolo mokwongo. Jobengi ma KCB noyudo gol margi mapiyo dakika mar 12 kokalo kuom jatugo Francis Kahiro kendo tero tugo yweyo ka KCB ni nyime. Na Hanif Wasonga omedo KCB gol mar 2 dakika mar 48 kapok Murang'a Seal yudo gol mar yweyo piwang' e dakika mar 89 kokalo kuom jatugo Awita Bats. Points adek chwalo KCB nyaka e thuolo mar 3 e chung' mar timbe point achiel mbele Kakamega Homeboys mane oloyo Ulinzi Stars gol 1-0 e alap ma Ulinzi Complex. Timbe aboro mawuok e kaunti ma Nairobi biro laro mich mar $1,000,000 tuke mag 82 Ultimate Cup Tournament ibiro bagi e kind tarik 30 dwe ni nyaka tarik 2 dwe manyien e lap ma Police Sacco. Tim mar Dandora Youth biro ting'o nying Kardak mar Dandora ka tim mar mbalariany ma Strathmore gi Mashimoni All Stars biro ting'o nying Lang'ata ka Kibra kaka giluore kamano. UEFA Dispano biro tugo gi Umoja ka Strathmore FC kachiel kod Terrascode biro tugo ne Starehe gi Kasarani.
Kibagare Slums gi FIFA Best biro ting'o nying Westlands gi Dagoretti kaka giluore. Chenro mar chako Yanga Finals gi oyuore gi jatugo machon mar Tottenham Victor Wanyama kanyakla kod McDonald Mariga ma okwayo jokanyo manitiere weche mag tuke mondo mi ojiw dongruok mag mich adhula e kind nyithindo matindo. Na vitu tutaanza kufunguka very soon. Tutakuwa na wachezaji wengi. Tuna academy pia sisi inafunguliwa soon, so vitu zitafunguka, ma scouts watakuwa wengi. Endelee na hiyo moral pia coaches kupatia vijana hiyo chance ya ku showcase their talent. Through this initiative ya 82 Sports tuliweza ku organize tournament within Nairobi kusaidia vijana. Wasuri nyakora mogadonje weche motende kod ng'wech. Enos Kels kachiel kod Winnie Jep Kosgei jaloch ng'we mag Lake Ol Bolosat half marathon manobagi e odiechieng' ma kawuono e kaunti ma Nyandarua. Kels nobedo gi ng'wech maber kendo kawo loch bang' ringo kuom saa 1 dakika 6 gi nyiriri 15. Amos Mitei gi Nicholas Kiplimo notieko thuolo mar 2 gi 3 ka giluore. E kidieny mar Wakei Jep Kosgei notieko e thuolo mokwongo bang' ringo kuom saa 1 dakika 14 gi nyiriri 39 ka Vivian Jerotich notieko nyiriri 16 tok jaloch. Beatrice Jep Kemoi notieko e thuolo mar 3. Samuel Jihia notieko e thuolo mokwongo e ng'we mag kilomita 10 ka kidieny mar Wakei ni Faith Chepkoech nokawo loch bang' ringo kuom dakika 32 gi nyiriri 31. Nashukuru Mungu nimekuwa winner siku ya leo. Nilikuwa nimejiandaa kwa sababu nikitoka kule nilikuwa nimepiga mazoezi ya kutosha. Nikasema wacha nione siku ya leo hii race itakuwaje. Kwa sababu hii ni siku yangu ya kwanza kuja mahali hapa. Today we realize that this is a special event where the security working together with the community, and that's bring us relationship together. So it's a special event that we want to see many other sports that come in as Baricom in a Ramogi kapurwane motende kod weche mag PMN kambi chiwo kumba mar Jubilee Insurance kachiel kod riwruok mar The Grand Nairobi Bike Race nobago tuke mag ang'wen ndiga manoywayo joriemb digni maromo 1,500 buore Nairobi. Tukegi noywayo joriemb digni kowuok e pinje 20 manoting'o Burundi, Canada, France, German, Ivory Coast, Kenya e kind mamoko. Tukego ne ni kod kidienje 6 mane oting'o Black Mamba, timbe mag familia mano mar nyithindo matindo, timbe mag ji giwegi, tim mar jotugo machon, timbe mag jogo mane kod ng'ol, kachiel kod mano mar joriemb digni mane kod lony ka omenda maromo $3 million ne ochiw kaka mich. Tukego ne itiyo godo mar dhialo tugo mar riembo digni, puonjo ji ber mar yudo kumba mar thieth kachiel kod rito alwora e kind weche mamoko. When I came to this race, the terrain compared to where I train, for me I would say it's soft, not hard, and that's what made me win. I was more focused and more determined to win this race, because last time I was around number 8, so I was aiming higher to top up my game. In a bid to ensure that we are sponsoring something that includes everybody, this is a perfect sport to get behind because it cuts across ages, cuts across classes, cuts across geography, and is spot on in terms of our other agendas around living free, health, mental wellness, and to a certain extent, protection of the environment. Erokamano nyakora Ramogi kuom ketera Ramogi TV mane makelo giko mar weche manyien mag OIMORE odhiambo ni mar Jumapil dwe ndalo 26 dwe mar 11 kanado gi 23 aneno ka Hilary kawuok uri nyako yugi neno Ramogi ka entire nyamaro kanyakach wacho ni odhialo Shakane Joche nyocha ne oyudo max 185 ka osomo
Maurice Ojwang, mano nyar pasta, okay. Rokamana ahinya. Mboya Michelle Okoth, Yugis Highlands, noyudo maxi 403 kaparo ni magina jok ma theology. Bende amora ahinya ka nyithindo mano oyudo duoko maber, bende dhi nyime gi yudo puoch gi pak. Kaso kandi bende nyakoromo gi jok ma bende no ka medo luomo na ma gi neno. Director Chingo Mwa wacho na Ramogi TV ler makare kendo wantiere Kiunya Kiboska. Warako jiduto e ODM recruitment drive King Kenyatta Sports Ground. Kendo Joshua Oron wacho ni orwako oganda. Mano kaluwore kod Ochieng' Omwa gi chenro mag duond bura mar ODM. Kasto Barack Ojala, Honorable Lilian Gogo, kod Barack Ojala umosu kanyo, kod Shemo Thosoja wacho ni giluo weche manyien. Almor gi lony ma onagi osenyiso e siasa ma kaluo. Mano kaluwore kod Shemo Tho. Erokamano nyapat gweng' Yoyo Yomba wacho ni neno wayo makare kendo mor ahinya gi weche manyien mag OIMORE. Kaso japuonj Jared Nyakie wacho ni nitiere duoko moko ma kelo chich kendo wacho ni adieri okapar ka nitiere lere duoko mag KCP ma higani. Mano kaluwore kod wacho ni kaka Kiswahili school ma Kitu primary chal ka gima chiche. Wacho ni Maxi godwa bedo machiegni ahinya kuom jopuonjre ma ok opar ka ne kare. Kasto school mar Pamba Junior Academy bende nitiere gwenge mag od kwaro kocha bencha notimo penj margi mar klas 8 kendo anoka Samolo wacho ni omora ahinya kod kaka school no nyocha notimo penj kama bende opuoyo kanyo. Brighton Odhiambo onedo Max 372, Junior Valentine 369, Kanyakro Simon Zeruni gi Calvin Sochieng, Michelle Adhiambo, Flora Mora, Dickens Omondi kod Sharon Achieng gi mamoko. Wacho ni poch gi pak ne nyithindo go. Poch gi pak ne nyithindo duto mencho timo penj. Samoro no ok yudo kaka gombo mari ne en to gima ng'eyo ne samoro duoko masani ok nyis gima biro bedo mbele. Kitimo kinda tinyalo bedo gi lokruok mar ngima. Ka kamano yiena mondo anyisi ni hapruth Nyasaye obed kodi kendo riti e yo makare. Loya mosiro weche manyien kowuok kuom reporters magwa mano choko weche gi kor gwenge mokelo gi koda jachung weche marwa Ken Muga yeka kotelne oganda makaka Lindsay Simani kwa Ramogi poch gi pak. In bene mikao thuolo mari kendo yiero Ramogi TV. Oganda luo kamora mora mauntie jo Siaya, gwenge mag Bondo kocha koting'o Yimbo, gwenge mag Asembo, Rarieda Mangima, gwenge mag Game, Ugunja, Ugenya, kachiel kod Alego Usonga poch gi pak. Gwenge mag Kisumu, Kisumu Central, Kisumu East, West, bende gwenge mag Nyando gi Muoroni, kachiel kod gwenge ma Nyakach bende poch gi pak. Homa Bay bende kowuok Kasipul, gwenge mag Rachuonyo kata Karachuonyo, gwenge mag Suba South gi Suba North, nyaka gwenge mag Rangwe kachiel kod gwenge mag Homa Bay Town bende miamigi poch gi pak. Migori Dala, gwenge mag Uriri, Rongo, Awendo, Suna West, Suna East, Kuria West gi Kuria East. Nyasaye mondo mi obed kodu. Ka kamano Nyasaye mondo mi oriti. Jaloko mara kuom thuno duto obed Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati, oriti masane.